Onyul. Mai ini kendo bwana Otieno bwana tinde inaidol mana de tich nokethre ni kacha. Bwana biashara cha bwana nyiri notieke bwana. Nyiri richo. Biashara cha nyiri notieko. Bwana negiti. Bwana nyiri joma richo. Once bitten twice I now is the same thing. Man give me not the same lady. Bwana kare nyiri moko timrena de bata cha mondo nitieki ni nyiri kichwa. Bwana nyiri. Kenda cha neno cha muno obed ni chielo gi fence. Okene na fence ila moko man womo sikul ka. Moko man Mexico. But nyirifani sana. Moro nete mopimo baja. Dongangizi dongorade Facebook. Donje inbox kacha mera machande ni ne. Diruti no kor karamo mera urna ne pitch ni. Ebo kacha mo wi. Mera moro kacha bwana kati ini koro amie 2 days. Boko budho matate kende nyake mayote ni Facebook yote mapaka dada nene. Kai tingeni yande kuri ngino chako timonia ni kuru sa mona mo post ni totaga. Kuri ngini ofuo ni kuru wawinyo re. Wa Migori. Migori te. Migori te. Viko magari biro mera mocho kuna kuru ngisa ni hawa wan wala na kuruka to majira yo ne yado dongo atina ya GBT mama desoda Umi update timnia awro ni mia moro kanyo ka ko kata gine en kiko chiemi ngeni kichiemi hoteli kata beche tekaga kata to beche kaja kata beche tekaga kuna ngisa mia ria konia ki nyepe ki bona magita tim do mera manya tichu dugo donjo Nairobi mera makoro donjo town taya koro ka babuo bito ni ko kana mo kama mo gikwenyo re mera magik mo gugwenyo re gari ndara ne gari ka gari gindache boni we Nairobi berde ni se tu kanyi rinta bona ndo ngadia ringa manya thicha kwa bona nitie kwara moro makoro ketho wa makoro kidwa ngime irwa ko mona ngolo angolo mako welding ka ime kwa kiwang macha kwara manya no ketho wa mera mano ne kwa ndo kacho mere modugo to machako wacho ni kani riyo kao ne pimodho chako dhia tele mo neno nyakareru tele mo chako neno moro mnogore pesa machon siling ya machon cha gine KCC ichwade tuwa atili nyaka KCC umeachaka tele tomboya dida nikimadhi umosere konde bwana kuruka na chaka biru gina teni haidho goma tatu na chopo kwa dhot vodka kaito ni kubukureni ni penya ni kwani tunaingia hapo kufanya nini dhot kuse wuotho mang'any no te pale gigik masenyise ko te ni koro ni explain na na explain kendo oredo ngizani ya ngino nyako musomo explain with the diagram aduga ngera wacha ni mabiro kwa diagram be ni moko melo re bwana ni ya wadago ni explain ko chamugika kare kimeno timre ni batani to nange ni dipo ano mega ka ni dipo mega ka ne yako maja usipisi dongine no kose chako dongo dhi podho kata bucha mar ng'ane by the way ndi dhi podho ng'ane rach ga babu moko wacho ko kai ng'ane cha uwe madonji